Migosi Eliud Owalo. Mupogore kod mano nyakwar Mgajwang'. Tarik 20 mar dwe mar apar gani chieng' Mashujaa Day, jatend piny Kenya ne oyango chenro mar thieth mahuyanga ne oganda jo Kenya duto ma otis ni UHC. Ma ok en hango chenro makamano ni mar sirikal mokalo be ne ochake kata kamano ne giteme kauntis moko masanja kende. Achiel kuom gin en kaunti mano ma Kisumu. Ka ne oyango chenro makamano no wacho ni ma bro bedo kuma maduong' mokalo ma bende bro timo lokruok kata kelo lokruok mar ariya ne weche mag thieth ne oganda jo Kenya duto te. Jatend piny Kenya ne obiro kuok e piny China ma ochuo keto koke e paro mag chike maromo 4 mabro guro motegno dwaro mar UHC. Kama kaka jatend piny Kenya ne oloso kalro koda paro makamano. These laws, the Primary Health Care Act 2023, the Digital Health Act 2023, the Facility Improvement Financing Act 2023, and the new Social Health Insurance Act 2023 provide a legal and institutional framework for a new dawn in our healthcare system. In the next 24 months, we are going to have a harmonious working relationship with all the unions so that we ensure that we deliver on universal health coverage. Bill gina chel kumgi en milungoni Facility Improvement Fund. The essence ni pesa mochoki hospital osebedo kaka counties atiyogo yero mopogore loso go ndara loso go nyogo gik moko loso go pavements but koro bill ni bomiyo koro ka pesa no choki hospital titiyogo nyewo yath hospital. Bill mar ariyo mabiro en bill mar digitalization of healthcare. Jotuo ko dineno daktari to daktari ndiko record gi system makoro kiwuok hospital machielo dhi hospital mar ariyo to records gi pod ni atigo mondo ng'e ang'o ma osebedo ka tuo records bedo maber. Bill mar adek en bill mar social health insurance fund moting'o wach mar emergency fund, emergency conditions to gi manyalo miyo ji obed gi thieth hospital mok bed gi chudo. Bill ni bro tiyo kapo ni pesa mane iye otigo loso hospital mar sirikal ok okawo pesa go tere hospital mag private ni mar jo private investors be dwaro pesa no kabisa. Bill mar ang'wen en mar primary health care mar jomrero joma ni gweng' manyisi ni tuo nyisi ni en gi pressure nyisi ni onego bed ni dhi hospital. Mano en bill maber ni mar obomiyo jopiny dhi osiptende mondo othiedhi. E binde gi te gin katim nono kaponi jothieth matiyo osiptende ma Kenya. Mana kamano nyakwar Mgajwang', ji mopogore jatend piny Kenya kane en State House Nairobi ka jatend migawo mochung' weche mag thieth Susan Okumicha kaachiel kod jagoro maduong' mar KMPDU Dr. David Atela kaloso ewi chenro manyien mar chiwo thieth ne oganda jo Kenya. Senior ma ok en okang' mokwongo Uhuru noteme e yor temo gimwaluongo ni piloting to ne obedo gi achiel ariyo adek mamoko. President William Ruto obiro kode keto koke chike maromo 4 chieng' Mashujaa Day owacho ni koro osetimore. Vijay, yiena monda wache ni jatend piny Kenya William Ruto no otimo maber. Apa ni ka ng'ato timo maber to nego wache no timo maber. Nikech yore mag thieth Kenya kae ok osebedo makare. Ok osebedo makare nikech nitie gik monego bedne itimo to nok nyal timgi nikech ne onge chike. Bana kaka iwacho UHC kane bedo piloted to Kisumu bende en achiel kuom counties mane itime pilot. Ni neno ka tok timo piloting Kisumu county no biro gi chenro margi miluongo ni Marwa. Mane Marwa ni ne gi register ji timiyo gi card manyalo miyo gi yud thieth maber e hospital. To kanye gini oketie tim to bende nyi winjo ka Professor Nyong'o ma bende ndalo moko ne en jatend migawo mar thieth no wacho kendo nuoyo ni William Ruto otimo gino makata en kane en jatend migawo no temo timo to nitie jomoko manotimo ang'o manoroche. Gima William Ruto timo en ni omako rwath gi tunge. To kose mako rwath gi tunge to ng'iye wang'e ter to kone ni nyaka wai kodi. Gima koro dwa luwe en ni ige ni dwa chalo i machal nade. Yiena monda yierie ariyo kuom chike manyolo osogi. Yes. Mamia wacho ni no timo gima ber. Mokwongo en mar facility improvement. Yiena kendo monda tiye gi county mar Homa Bay.
kata ibro wachi ni kaunti mar Homa Bay wachiwo ranyisi ahinya, but en gino maseneno katimore Homa Bay. Kineno ka gavana wanga nodonjo ofis, tineno lokruok manotim e osiptende ma Homa Bay. Gibedo improved, yath nitie, to kata ka jatuo dhi osiptal, to nonego tere ward, ten ward ma dhano nyalo dakie. Gavana wanga ne golo pesa kanye mar timo gini. Gimane gavana wanga timo en ni ne giketo priority mar development expenditure. Pesa mag dongruok ne gikoni dhi timo ang'owa improvement mag osiptande. To kiseneno report mar county revenue teams mage, tibro yudo no osiptal generate pesa mang'eny sani e county ma Homa Bay. Ang'o mi osiptal generate pesa mang'eny e county ma Homa Bay? Nikech jotuo koro ok dhi Kisii, jotuo ok dhi Tenwek, jotuo ok dhi Kisumu. Jotuo ithiedho Homa Bay. To nikech ithiedho gi Homa Bay, pesa ni dong Homa Bay. To koro chik mar facility improvement ni wacho ni ka ng'ato dhi osiptal to chulo pesa osiptal, pesa ni ok dogi county treasury ni koro idwa ng'iego, to ka sama gavana dhi kamoro to en pesa machulo jothiedh pap. Ni sama gavana dwa dhi kamoro to pesa ni ema chulo mtoka, mafuta mag mtoka ma ji timo ang'o ma ji dhigo. Ni sama dito mag jotend migepe ma county dwa dhi e conference Nairobi, to pesa osiptal ni emikono osiptal unun gi customer pile. Miwa uru kanyo $2 million. Pesa ni iloso godo osiptand no bedo maber. Wachiw ranyisi gi osiptand magwengo go Bay Health Center. Ji duto masani koro bro dhi go Bay Health Center. Pesa gi no ok dhi Siaya. Pesa gi no dhi improve go Bay. To nikech nitie geno ni go Bay mondo bedie a maternity hospital, mondo mine mapek e gweng'wa kik dhi Bondo ni gidhi konyre Bondo, ibro yudo ka pesa ma iyudo go Bay Health Center ka improve go Bay, mimedo wings mag maternity. Wayudo ka koro nitiere dakteche mabeyo manyalo timo ang'o, manyalo ng'iyo mine mapek gi. Yath moro amora ma miyo mapek nyalo dwaro ni tiyo godo, emergency cesarean, bero mitimo ne mon mapek inyalo tim kanyo, nikech pesa duto mochoki go Bay ka dong go Bay ka itiyo godo mar bero ang'owa osiptal ma go Bay. Gima ber ya mokalo, nikech ng'eni nitiere osiptende moko magolo pesa maber, to kochopo e county to nikech area no nokogo ne gavana kura, onge gima giyudo. Mar ariyo, Social Health Act madwa replace koro National Hospital Insurance Fund, NHIF ni. Judy Omondi ndalo moko nokonwa ni gino nitie kamoro miluonge ni NHIF. Akia gimo miluonge ni NHIF, but Judy gi Jael to luonge ni NHIF. NHIF ni iwachonwa ni kidhi osiptal tibro yudo thieth nikech in gi kad. To ji adi ma dhi osiptal to in gi kad mar NHIF, tisechule main up to date, to pod ikoni ni golo pesa, ikoni nang'o ni wan NHIF ok watigo doka. Nyadi ng'eny. Nyadi ng'eny. Ma koro bro miyo ni so long as in gi kad no, tidonjo osiptal mora mora, tibro yudo thieth. Ok bikoni ni primary hospital mari koro kaka mara ndalo moko na ka osiptal moro Westlands. To osiptand no kaniloso expressway ne gidar magidhi kamoro nono kendo. Nikech ni wacho ni iyiero osiptal machiegni kaminoa kodi. Koro nochono kendo wachakwa manyo moro. Jopuonje mang'eny nitiere ma en opuonjo Nairobi kata nyuola mare ni dala. To nokone ni yier primary hospital. To koro yiero Nairobi kaka Mbagathi. Ting'eni minodi gi nyithindo to ni dala. Nyiso ni ok ginyal dhi osiptal machiegni kodgi magiti gi kadeno, nikech primary health center ni kanye ni Nairobi. So magi gik magini dwa loso. To ariyo mabeyo na mokalo. Achiel en mar chronic health fund. Manyiso ni jok manigi tuoche kaka kansa musiko kawo pesa mang'eny mar thiedho. Mosiko sami thiedhe
tiyudo ka anyuola ni uso gimoro amora ma de gibed go mondo iyud thieth. Sani koro nitie pesa ma agulu moro ma sirikal ochako. Ma kidhi osiptal to yud ni ok inyal, ibro timo ang'owa? Ibro yudo thieth. Mar ariyo VOJ en miluongo ni emergency fund. Ji adi ma koseyudo ajali mar ndara kata oto wang'go tidhi mana Nairobi hospital ka tibro koni ni kapok orwaki to adwaro siling nus milion. To ok dware ni nduk check, ok dware ni kelo logbook, idware cash, pesa maching ji mang'eny. Sani kaponi hawi marach iyudo ajali, kaponi hawi marach iyudo ni tuo ogoyi kamoro amora, to ring kodi Nairobi hospital ka, oring kodi Nairobi West bathwaka, to ok birito ni nyaka ugolie pesa moro na nyuola ni gol pesa maching. Ibro dhi yudo thieth nikech mano emergency, en tuo mopoyi, ok en gima ne chano. So an kipenja mar nyamrora reto nwasewacho ber mokalo. VOJ asegago ni mbaka ni ndalo moko nanoko e weche mag thieth. To kana go mbaka gi dakteche ma pinyono ne giwachona ni giketo mahino e gimiluongo ni primary health care. Ma en ni nitiere jogo ma obire gweng'u to gikoni kawuono ipimo ji pressure, tipimo ji diabetes, titimo ne ji blood test, gimiluongo ni blood works. Nikech rembi ni kogole mokete machine to nyang'iso kit ngimani kaka chal. Tiyudo ka joma nigi tuoche gi mang'eny ikonegi ni in pressure nini didwa bedie malo ahinya, dhi hospital. Ikoni in dendi ni weight ni dwa ng'eny ahinya, nikech BMI mari kwang'eyo ni malo. Duoke piny. We chamo chiemo dideko odiochieng'. We chamo gik michamo ni koro ne chips ang'ang'o, duok magi piny. Konyo ji malich mokalo nikech samune ni chonono. Mong'e gima nyalo timi mbele kacha, tichako geng'e chon, tichako thiedhe chon. An VOJ kaka nene, mae gima berie mokalo. Ma kaponi sirikand William Ruto ni pok otimo gimoro amora, to mar UHC ni gik manyo kete kokegi ber. Weche mag chudo wabro wacho bang'e. Erokamano. Kare. Kaka senior osewacho na Nyakwar Mgajwang', gini biro gi garambe. Obro wacho bang'e Nyakwar Mgajwang', obro kawo yo matin, weche manyien lak sa adek okinyi makoni Ramogi FM. Kata kamano ote mari achiel kachiel kokalo kuom Ramogi TV obro some ka kapok wangeko wach mar universal health coverage e bwo sirikal manyien mar Kenya Kwanza kitimana ka.